Jokoromo gi jwang' machiegni wantiere ka e chenro mar mbaka oromo ka wakoni gik moko bende mantiere ka ma koro waluwoni odiochieng' ma kawuono mano kotenore kod chal mar fwambo mano gigo matimore e kor gwenge wa e counties wa ma Kaluo, Homa Bay, Migori, Kisumu, Siaya moko bende matimore e boma ma Nairobi ka gima timore e pinje ma oko arwakini machiegni bed kodwa nyaka giko ang'o gutarubin nyaka moko matimore e county ma Mombasa mano kadho wadh nam chumi chenro kaka ineno ka en mar mbaka oromo to wantiere kodi ka nyaka giko. Koro wakwayo mondo ibed kodwa ka e kinde ma koro wakeloni gigi duto ma koro bende wasechoko kendo koro sani bende jofwambo wa osedhi kuondegi mag rango ni chenro ma kamagi dhi chopo e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono magi moko kuom wechegi ma koro bende wadabedo kata ka waluwo ni e yo makare. Wuoth koda nyaka giko ma chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar ma okew nyaka Chango. Wuoth koda koro sani warang'ane twak mokwongo kar kanyo kora Ramogi Jwang' koro dhi bedo Bipartisan talks ma twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza odiochieng' manyoro nosechako owacho ni kata noseket mise mar twak machalo kama ka kweth ariyo mano moting'o ji 14 abiriyo mag Kenya Kwanza kod abiriyo mag Azimio la Umoja nochopo e twak odiochieng' manyoro e tielo mokwongo kendo koro sani iwacho ni twak ma dhi bedo kanyo kachako kweth motele kod George Murugara kaachiel koda ka kama chielo ne nitiere kacha Otiende Amolo twak ma kama dhi bedo e yo machalo nade wacho ni mano bende biro e kinde ma koro giduoke piny ma ochopo kwan ndalo maromo 60 kuom ndalo 30 kata mano maromo 90 ma kweth mar Kenya Kwanza ne dwaro koro ne giyudo kar wacho middle ground kama ginyalo bedo kata ka gitwak kendo giyude e yo moro makare.